Azimio la Umoja Raila Odinga kachiel kod Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka kachiel kod mamoko. Kabende nyasi bende koro podhi nyime en alam mabende oba kod sineno ma Migori Eddie Okech men mano mar goero kamano ka otendi kod yiero maduong' mar higa mar 2022. Kabende bang' nyasi mabende koro chope kod jotelo mopogore opogore, kwethni mar Azimio dhi bedo kod romo maduong' kod oganda e kanyono mar Postagram mayudore e boma no ma Migori. Kabende kod igeno ne gidhi twak kod jopiny e weche mopogore opogore. Wang'eyo ni chieng' manyo e ka kwethni mar Azimio nyowacho ni gik weche 15 mane gidwaro mondo koro piny owacho tim pok ochopo. Kabende ne gichiwo thuolo ne koro kochakore odiechieng' manyoro gidhi bedo kod ng'anyo. Roma kama e biro bende koro oganda koro nitiere kod geno kata rito mar ng'eyo ni to wach mano bende jotend Azimio gidhi chwalo negi kendo kang' mane bende koro gidhi kawo to ahinya kotende kod ng'anyo ma bende kweth mar Azimio la Umoja osepango. Roma chal koda mae bende koro biro mana bang' juma achiel kende ka bende mokumo oganda e kaunti ma Migori. Nitie osebedo ka bende dwaro mondo kwethni obi e kaunti ma Migori moting'o mago mag bunge la wananchi. Mano osebedo ka ywak neno ka kwethni osebedo ka dhi e kaunti mopogore opogore to pok gibiro e kaunti ma Migori. Ka bende wantie kod geno chieng' ma kawuono e twak ma gidhi bedo godo e Posta Ground dhi miyo oganda thuolo mar ng'eyo to kochakore kawuono ang'o ma gidhi timo e sama koro kwethni mar Azimio koro chano romogo mag siasa kama bende koro gidhi sundo piny owacho kuom rem chopo gigo mopogore opogore ma oting'o mano mar duoko ngima piny. Giga bende nyaka sani thoth oganda koro ywak ni tek mokalo. Koro pod wantie ka ombo kama bende koro pod wadawinye tang'o ma gidwach ni oganda kae ka koro pok giwuok kae mondo gidhi e boma ma Migori Posta Ground kama gidhi bedo kod rom mathoth, rom maduong' ma gidhi twak kod oganda e kaunti ma Migori to ahinya ka otende kod ng'anyo ma bende koro kweth dhi timo. Erokamano joma kowuok e kaunti ma Migori nyakoro mogo jwang' wabro bedo kwaluno lipod no kowuok e kaunti no ma Migori kendo kochopo saa 1 gi saa 3 wabro kelongo kaka otimore mana e Ramogi TV. Ka wadhi mbele nyakoro mogo jwang' bende wabro yudo lipot kowuok e kaunti ma Kisumo kama Millicent bende ikore mar kelonwa lipot gino matimre kaunti no ma Kisumo. To kadhi mbele kotenre kod weche mawuok e kaunti ma Kisii wayudo ni tend kaunti ma Kisii oramo ni ok gibi chulo gope moheo shillings bilion 1.2 bang' keto gope go e kidieny mar mago manochiw tok chik. Gavana ma kaunti no Simba Arati olero magi bang' yudo lipot mar gope kowacho ni jotelo mano tiyo e kaunti no kendo chiwo orak go ibiro donjnegi. Sasa ndugu wananchi, bang' dweche adek nyaka tend kaunti ma Kisii ket aput mar rango gope e kaunti no. Gikone to apudno nogolo lipot mayango ni kaunti ma Kisii ni kod gope moheo bilion 1.6 omenda monego kaunti no chul jogo mane omiyo orak e hik omenda mar 2013, 2014 gi 2021, 2022. We came up with the last list of items or bills which could not be paid, which amount to 1.2 billion, and these ones could not be paid because many of them did not have a single document to show that they were contracted by the county, other than an award letter which can be written anywhere on the street. Some of the officers whom we spoke to, they actually confessed that they never went to site, and they even wrote statements to withdraw their signatures from that inspection. What that means is that the documents which are being used to make payments are fraudulent. Apudno oyango ni gope manengo gi nyalo romo bilion 1.2 gi nataro mar chik kagedo mag kuonde somo mag ECDE, sikunde pewe kachiel gi kayo pi kaunti no pok orumo. Kata kamano orak mane ochiw ne jogo mane gedo nyiso ni gedo oserumo. Na zile ambazo tutazalipwa baada ya uchunguzi kufanyika wa dhati ni milioni 130. Pesa ambazo haziwezi lipwa kwa vyovyote vile ni bilioni 1.2 billion. Dwe mar ariyo higani jaga budget Margaret Nyakango ne oseo counties duto mapachoka kuom bedo gi gowi maromo bilion 161.6. Kata kamano gavana ma Kisii Simba Arati olero ni county no biro chulo gope maromo shillings milion 235 kende. Kwa wale contractors wazuri mliofanya kazi, tukipata pesa mara moja tutalipa nyinyi. Wale ambao mlitaka kupita kwa mkato, ole wenu.
Gavana Arati bende osiemo jotij kaunti mane otiyo e kind higa mar 2013 gi 2022 ni ponono ni mibadhi omonogi weche mag chiwo orak ibiro donjnegi e doho. Kawadhi mbele waidoni kweth mar Azimio bago ng'anyo e boma ma Kisumu ka gimedo kwedo piny owacho kuom chal marach mar ochumi. Jatend kwethno jiwo ng'anyo mamuol ka gisundo sirikand William Ruto mondo many yore mag fungo pek mar ngima ne jopiny. Ng'anyo ma Kisumu nochakore e roundabout ma Kondele kendo koro watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo ka entiere kaunti ma Kisumu. Millicent, kinyalo winja nyisoni to chalo nade e kaunti ma Kisumu kotudre kod ng'anyo mamuol mane ochiw kod kendo gol gi jatend kwetho mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Kamana nya James Pondo achiel kachiel ka wuoke Odinga payama Oginga Odinga kaendi mana kaka inyalo neno e wang'joe marwa kanyo nyakora moga juang ng'anyo ne obag kaendi e kaunti ma Kisumu ka otele kod jotelo mawuok e kweth mar Azimio Kisumu kaunti kaendi kama ne otelnegi kod jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili ka achiel kod speaker mar od bura matin ma Kisumu kod MCAs mamoko mabende wuok e kaunti ma Kisumu kaendi. En ng'anyo mane obag e yo mamuol kotenore kod wach mane ogol kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga odiochieng' manyoro ka bende koluwore kod ndalo 14 manochiwo ne tend Kenya Kwanza kotelnegi kod jalup jatend piny Kenya William Ruto mondo mi ong'i kaka nyalo duoko ochumi piny kendo yaw sava mar IBC. Ng'anyono nochakore kar saa 4:30 e akek ma Kondele kendo oganda ne owuok karomgi ma ong'anyo no endi ka otelni kod jotelo mawuok e riwruok mar Azimio no endi ka wuoth ne odhiadhia kamano nyaka apaya ma Jomo Kenyatta kuma bende negi chalo ng'anyo mamuol no endi nyaka Peace County Commissioner ma Kisumu. Kata kamano eyo kanyo kane wadhi oganda mabende ne dhi nyime kod ng'anyo ne orado kod obila mabende ne okete kaunti ma Kisumu kaendi machiegni gi kar jot mar ker ma Kisumu kama bende ne ng'ukni matin odwa bedo masinema matin no bedo e kind rawere mabende ne ng'anyo ka achiel kod obila mabende kata chuma mabende obila tiyogo e geng'o apaya ne rowere go eko oringo molal godo. Bang'e matin to ne lalruok obede kind jogo mane ng'anyo kod obila kendo ng'anyo no endo nochwe mochopo kuma ne oyang ni odhi chope mano adho Peace County Commissioner kuma bende bang' chopo kanyo ne oganda go eko orado kod jalup County Commissioner mano Hussein mabende ne mi memorandum kata ndika mano wuok kuom ogai mar Azimio Raila Odinga mabende ne omiye kanyo mondo omi County Commissioner ni kaluwore ni odiochieng' ma kawuono chal ka gima County Commissioner ne onge. E sechego eko oganda go notwak kendo County Commissioner bende kane bang' ka wandikano ne okwayo oganda ni mondo ng'anyo mabiro bedo bang' twak mane jogo golo ni ng'anyo ni endi obiro dhi kamano ponono ni sirikal ok owinjo ywak kata dwaro ma odwoko nengo gi mapiny. Ng'anyo ne biro dhi chakre kawuono nyaka tarik 20. Kanyo emane jalup County Commissioner Hussein ne okawo thuolo mar kwayo oganda wa bende biro wuok e pap mar ng'anyo mamuol ni endi mondo mi obi ng'any mamuol kaka gisetimo odiochieng' ma kawuono mondo mi kik giketh gimoro amora mar oganda e seche ma gidhi nyime kod ng'anyo makamano. Kata kamano gi e seche gi eki inyalo neno Kisumu County kaendi osedok kendo oganda dhi nyime kod tich gi kaka pile, gik moko osedok e wang'e, onge gimoro amora bende okethi. Odiochieng' ma kawuono bende kata iro malungo wang' bende ne okodir ne oganda kaka no wach ni odhi bedo ng'anyo mamuol no e kaka no bedo nyaka giko mare ka bang'e to oganda ne odok tije gi mapile. Jogo mane odok ute gi bende nodok ka bende girito chake odiochieng' makiny chakre saa 3:30 ka bende pod ibiro ome mana gi akek ma roundabout ma Kondele nyaka dho ka office mar County Commissioner. Gietolo ni endi onge mathoth mane gigo ma otimore e county ma Kisumu kaendi kotenore kod ng'anyo makamano ka bende oganda ne ng'anyo mamuol ka gigoyo sufriechni e kilo machalo kod nyiduong' mondo mi owinj ni kech oingo gi kendo ngima gi dhi marach. Ka kamano James Opondo aduoko ni e studio mondo mi dhi nyime kod kelo weche mabedo tuchonwa e wang' joyo mar Ramogi TV. James an kuomi. Erokamano Millicent Adhiambo kuom bedo koda kokalo e Ramogi TV nyakora mogo John ki yudo report bende muke county ma Kisumu. Mili abro wei mondo
idhi mbele gi timo nonro kendo loso liponi kochopo saa 1:03 nyako Ramogi jongi broide mana kokalo Ramogi TV. Kawadhi mbele wadhi nyaka county no Makisi bende kama yudo ni bura mar monj Baby Sagini winjo kawuono doho Makisi. Sagini kod nyamin gi majahigni 6 osechiwo nendgi doho ka gitudo achiel kuom achije mane omaki kod monjno. Watudre achiel gi lipota marwa Crispin mondo olerno matut. Crispin, kinyalo winjo to nyiswa ni to weche dhi nade doho Makisi? Awinje yo makare antiere doho Makisi kama okinyi makawuono kes mar nyathi mane ogolo olodhwange oko mano Baby Junior Sagini ne dhi nyime e court ma wantiere ni kendo ji sani nitiere break matin mana kaka inyalo neno mae kuma kes mar Sagini dhi nyime nyaka sani. Kendo okinyi makawuono ne waneno ka Sagini nyathi mane ogolo wange otimo neno ka entie Nairobi e yor mbui kaachiel kod nyamin-gi kama Sagini olero ne court kata doho Makisi ni milongo ni dagi mano Rael Nyakirario ma jahiga 77 chieng' manolodh wang'e Sagini olero ni dagino emano lawe mo donjo nyaka e odgi toke kanyo dagino go wiye gi gima pod ok oyango nyaka sani kendo en Sagini ma nyathi ma jahiga 3 wacho ni dagino otudore ahinya kaluwore kod loth mar wang'e manogol wengege 2. Nyathi gi Sagini mano nyamin Sagini ma bende ne otimo nende ka mochuok mokalo bende wacho ni kane pok ogol wang' Sagini dagi bende ne otemo lawgi kinde mane gidhi mupi aora mano e gwenge ma Marani. Omiyo nyaka sani kes no pod dhi nyime. Daktari mane oyango tok kane Sagini nogol wang'e, daktari mane oyango chal mar Sagini bende notimo neno mar court kaluwore kod kaka ne ogol wang' nyathino, wacho ne chal ni noti kod gino mabith e lodho wang' Sagini mano kelo ne hinyruok mag wengege duto te 2 kendo wengege go nyaka sani pok oyudi chakre ne gol wang'eno tarik 17 dwe mar 12 higa mokalo. Omiyo James pod wadok e doho kendo mondo wawinjre ni ang'o madhi nyime ka nitiere janeno achiel ma bende igeno ni dwa chako timo nene melodo olera ne mangling kata gino mong'eyo kaluwore kod golo wang' Baby Sagini wach mane omako dhojo Kenya duto te kaluwore kod rem mane nyathino okale. Omiyo nyaka sani ang'en wadoge do wawinjre ni ang'o matimore kendo ang'en wanyisu jodendo magwa mag Ramogi TV kaluwore kod gigo mosebedo kadhi nyime kata mosebedo kadhi nyime chakro kinyi kaluwore kod kes mar Baby Junior Sagini. James. Erokamano Crispin kowuok e county Makisi kamulonwa lipodno matimre doho Makisi kochopo bende saa 1 nyako Ramogi jong kik bai kokalo mana Ramogi TV. Nyako Ramogi jong an vedo ne mondo kawo yie ma adundo ayudi pi moro modhi ka waduogo to pod wan kod weche mang'eny bende no otu ma wuorno namba ma en 236 no kata tunda bandwa ma en Ramogi TV KE. Pod wan gi mathoth kik idhi mabor nikech in mani Ramogi TV. Fresh episodes now available on View Sasa. Elmelda, why are you concerned? Maybe into bitakorengete no nyana cake. I'm concerned because even to be a man went to Korota Rigokora. Unless you're hiding something. To what am I sakorokirasi? Na koroli. Untunga keresi. Uwa keresi me koteki. Teva yes. Nende raini yao, nanjetiga koregasi. Wangoiga, intimanye binte biobisete. Egeticha, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Ukidai
ukidai kitu affordable. Make Chagua smarter. Call Chinia 1 bob to all networks. Free calls to Airtel plus 20 minutes to all networks. Make Chagua smarter na tubonge all net 20 bob for 24 hours. Dial *544#. Subscribe. Nyakwa Ramogi, beisego mobedo gi mwandu. Wanyeu gikwa mondo yakawa gere. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. I got into the national team in 2005. In the 15th aside first, my first ever tour with the 15th aside. After that, I was called up to the 7th team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ngeso kangeso, encheng morne nyithindo. Chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo. Katiratira. Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lok Sponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Machiegni kendo, mine ma ok tin ne 700 mawuok e gwenge ma Kuria, kaunti ma Migori osidh kondo bang' yudo tiegruok e skunde mopogore opogore. Minego buonjo kuom thuolo mar 2 mar tiegruok nikech thoth gi ne oweyo sikul e klas 2 e kinde machon. Giwacho ni gisebedo ka gikale pek mathoth ka gionge nyalo mar chako ohala, kendo koro gimoro modhuro kaluwore ni ginyalo kwano omenda kendo wuoyo e yo makare gi jonyiewo e kinde mamoko. Kane giloso e nyasi mar sidho kondo mar tieko sombgi mane gitimo kuom dweche 7, ne ginyiso moro bang' yudo gige tich kaka charan, masin mag suko kod masin mag loso mikate. And especially the cadre of women who did not manage to go to secondary school and to train. This was because they are a very big number, and we realized that for us to collectively embrace learning, then we had to look for those who were lost because for one reason or the other, they did not manage to go to secondary school because of fees, because of early marriage, and for reasons that are special to every institution and every parent. Mtu mwenye kusoma ukweli anataraulika. Yaani ukikaa bila pesa, hata mwanaume anakupea matalau, lakini ukiwa na pesa yako anakuheshimu. Naomba wasichana wenye wakusoma na washauri wakisikia shirika limeingia mahali wakimbie huko.
tunakuta kwamba mara nyingi wasichana wetu wanakumbwa na changamoto mbalimbali kama vile kupachikwa mimba ama kuwekwa mimba na wavulana kisha wanajifungua. Wakati ambao washajifungua wanatoroka shule, wanakaa nyumbani. Wengine pia wanalazimishwa kwa ndoa ya mapema, wanaenda huko maisha yao inaharibika. Siso mar somo omiyo moro maja higni 32 dhi mbele kod sombe e sikund primar mar Loikaz mayudore Maralal e kaunti ma Samburu. Gelemo Lele Ruk en achiel kuom jograde 3 e sikundno ka ogeno chwalo sombe bang' weyo sikul e higni machien. Lele Ruk nigi nyithindo 7 kendo owacho ni chal marach mar uchumi omiyo mijing'o mar dok e klas. Odhi ataro mar paro ni ng'ama miyo kowinjo bede klas achiel kod jopuonjre ma higgi Ramogi mag nyithinde. Lele Ruk wacho ni odok e skul ka ogeno loko kendo bero ngimane. Yeye ni mama wa watoto 7 na ni mama ambaye ako na haja ya masomo. Yeye kila wakati anauliza maswali. Ni mama ambaye anataka kujua kusoma. Nilimuuliza kwa nini angetaka amekuja shule. Akasema kwamba ameona wale ambao wamesoma wameendelea. Nimekuja shule. Kitambo unashunga ng'ombe na mbuzi. Kwa leo unakuja tu kushunga na unaenda makaa na mapost. Saa hii unauza chai. Na mka saa 9 unaenda kuuza chai. Kwa town kusunguka mpaka saa 12 unakuja nyumbani unakuja shule. Huyu mwanafunzi nilipofika hapa kama mwalimu mkuu nilikuta mwaka uliopita alikuwa anahitaji pia masomo sana. Yule principal ambaye alikuwa hapa alikuwa ripoti yake nilipata na alikuwa na hamu sana ya kuingia kusoma. Alituambia kwamba alijaribu kwenda kwenye shule ya Gumbaru ama ya watu wazima, lakini kule alisema hakuweza kupata masomo kwa sababu walimu hawako, na yeye amekuja kwa siku nyingi sana akisema tuweze kumenroll kwa hii shule kwa sababu anaishi hapa karibu na anaweza kupata nafasi pia ya kuweza kusoma. Gikoneto familia mara Mosenindo Kefanya Choga mawuok e gweng' ma Gesurura e kaunti ma Nyamira oyudo barua mar doho moyienegi iko ringre osebedo e od kano ringre kuom higa achiel gi jumbe 2 kalore gi bura mane ochwal e nyim doho mar laro lowo kamane okunye buo mar ike ka jaodeto ne okoyiene wuok e ot kalore gi chike jo bagusi. Doho maduong' ma Nyamira ne ong'ado ni Nyachogo en wuon lowo mar adieri kendo ne oyiene familia timo ik mare e lope koma oweye jaode gi nyithindo 2. Kwa hii kesi tumesumbuka, tumeng'ang'ana kwenda kotini mwaka mzima, lakini siku ya leo tumepata nafuu. Uamuzi ya koti yenye iliamua ilikuwa ni wa kweli. Ilifuata hata ingawa imeenda kwa muda mrefu. Yenye iliamua hata mimi nimeritika, hata ninashukuru mahakama ya nchi yetu ya Kenya inafanyia ukweli. Hii kesi imeenda kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 2. Lakini kwa sababu tunaamini Mungu haki ilitendeka ambapo usaidizi ulikosa, hiyo kesi ikatupiliwa, tukapewa ruhusa ya kuja kusika mwili vile tumefanya. Hii imefanyika hivi leo. Aneno ku uoro uti mudhurukanya kwa mga jongwa somi mogo kan Jacob Otieno mor gi Ramogi TV Pink Tech ruto nego beni ng'iyo kako nyalo goyo nengo mar ngima piny mondo mi ngima odhi e yorno makare. Mbina neno kae nitiere jogo maneno wako wuok e kaunti ma Migori kama giwacho ni waikore mar ruako jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga seche ma otimo limbe ne e kaunti no ma Migori. Ng'ato bende wacho ni ok oyudo signal wa makare ka entiere okwacho kama entie, owacho ni ok wayud signal maru makare ka poni bende iwacho ni ine county mane to wanyalo konyo e yorno mapiyo.
Bende aneno kae Martin Juma kuke dalama la kisamo nyisono neno wa yoro makare kukalo Ramogi TV kama wakelone weche manyien ko okalo chendno mar Migago. Adoni mondo wadhi bende mbele koda weche manyien ma donjono kae wayudo ni lit kod kuyo okwako kor lwasi gwenga ma Mudhengere e kar chung od bura ma Laikipia West tok chuo ariyo lwar e kisima kendo witonge mage wachore Leonard Nguyo majegni 35 kod Lewel Kamau Kihuga majegni 32 no lwar e kisima tok gamo muya mar gas lipode yango ni Nguyo nomi tich mar yweyo kisima no maborne en fit 70 kama muya no ngadore ne esiche mane entie e tok goyo nduru mondo okonye nyawadgi mane oringo rese bende masira no kwako no mako kendo wito ngimane Yosha lakini kwa bahati mbaya wakaanguka. Kwa hivyo tuna huzuni kubwa sana na tunasema pole sana kwa wenye vijana kupiga duru, yani majirani wakakuja wote na majirani wamefanya kazi mzuri, wazee wamengengana tangu nitoke hapa nifike hapa. Kazi ni kujaribu kutoa hawa watu juu hatungetoka hapa bila kutoa hiyo miili, na sasa imetolewa. Hiyo ilikuwa bahati mbaya. Sisi ni kupea familia pole na pia kupea watu wa Mudhengera nikiwa mmoja. Jana mmoja alikuja nikampea kazi ya kuosha maji. Maji ilikuwa na uchafu, nikatumana akuja na akakuja kuosha hiyo mshimo. Bahati mbaya ule alikuwa na yeye akapiga duru, tukakuja tukaangalia kama yeye nini nimefanyika, tukakuta ni kuanguka ameanguka. Tukapiga duru, neiba wakakuja na neiba pia kuja kusaidia yeye akaanguka pia yeye. Chenro mar iko mosenindo jaduong' Joash Okelo Jole dhi nyime nyaka ka jimbo e county ma Kisumu. Mosenindo Okelo en wuon Brian Okelo ma en jafwambo mandiko ne Royal Media Services kuonde tiegruok mag tudruok mag mbui. Jaduong' Okelo nowito ngimane ka en jagni 59 bang' tuore kuom kinde malach. Wadona dhi achiel kachiel mondo nene kaka ik mare dhi nyime. Utuolo mar wako kanisa mama Limani mane wawuotho go Limani Chungurane. Limani SDA Church Oyugis telno wagi jakwath Eliud Oyo Eliud Fuane Lom Limani erokamadaka ne kumose erokamano wicho wil okorwak kanisa mar Catholic to wantie kodgi kendo uniform margi awaseneno. Kuru yie mondo mi achunggi chungurane motegno wantie kagi kanisa neno kondik ahero. Kanisa ahero chungurane. Yes. Ere jatendu mondo Fuane ero mondo gwedhi. Warwako kanisni duto te mantie ka. Pastor Manya Marumbe kama wantie awan gogo kinyi to wuok to nyisowa ni mondo watim migawo ni endi kanyakla. Uramor wan gi jodolo wetewa moserwaki jodolo Fuaura ne kendo Nyasaye mondo gwedhu. Wabiro ka an machungo ni an Pastor Wycliffe Odhiambo Pere Jawa Sweta ma Oyugis Kakelo Dudi. Wabiro ka waluo bang' nyathi Nyasaye Sophie. Wan waluonge ni Sophie. Sophie waluo bang'e kaka jakristo wa. Kendo Sophie Nyasaye mondo hoi. Nyasaye mondo pari. Kuom pek mikale Nyasaye mondo lochni. Liel kaliel ma ji dhi en ti gik monego tim. Biblos mar Nyasaye owacho e buk mar Ayubu 42 wesa 10:1. Ji nyalo timo gik mathoth e liel. Moko titimo atima kamano ka ji okia gima gitimo. Gima tinde ayudo ni jomoko timo gik moko e liel nikech pachgi ema lal. To nitie gino ma Nyasaye bende ong'eyo ni ka ji ni e liel titimo. Dak isomna wes. Ayubu 42 wesa 10:1. Oro kia ka indi
Wuotho wibiro nyaka kaka uono dogi king'eyo gimitime liel. Next time kichope liel ting'e ni kae mae gima onego bed atimo. Wesa apar gachiel. Ndiko kama. Ndiko wacho niya. Owete ayubu duto. Owete ayubu duto. Gi nyiminene kod osiepene. Machon. Nobiro lime. Ne gibiro lime. Namba achiel liel ilimo ng'ama nigi chandruok. Dak iwach ne Amen. Itime nade? Ilime. Namba achiel en ilime. Namba ariyo. Ni ochiemo kode ode. Namba ariyo ni ka ji odonjo to ng'ama oyudo lit ubedo go piny utimo gang'o? Uchiemo kode. Koro mano miyo idwa ni solo mondo oyud gimichame liel. Namba ariyo en ni time nade? Ichiemo kode. Be nyaka make sure no chiemo. Nikech nyalo bedo matek ing'e ni sama ineno ji wuoyo kani. Ji to wuoya kata mine gi ochiemo samoro kia. Samoro kech inyogi to unu wacho mna weche mathoth. Itimo ang'o? Ichiemo kode. Namba adek. Ne giywage. Iywago ng'at man gi lit. Nyocha waseywak ka nyocha oker jaduong'. Waywak koso ok waywak. Iywage ka ng'ato ywako kitame weyo ywagi kato somwes. Ne gihoyo chunye. Maduong' moloyo ihoyo chunye. Kik idhi liel mitiweyo ka ng'at bidhi lemogo ok ihoyo chunye. Emomiyo samoro chunya ok mor gi weche moko. Watimo mos ne familia mar Okelo seche ma iko mar wuon gi dhi nyime wakwayo mana hayo maber ne jogo ma odong' ka achiel kod kwe makende sejogo ma giko wuon mare. Ka wadhi nyime wayudo ni ji moheo 800,000 mane okawo omenda mar Hustler Fund oserem mar dwoko omenda makamano. Nonro mawuok e migawo mochung'ne riwruoge mag saga e pacho kae wacho mana ni kwan atamalo 61 kende mag gope ema osechul. Kata kamano piny owacho chano mar chwalo holago ne ohala mag ji giwegi kod grube e thuolo mabiro. Sharon Ng'ao nigi ler mathoth. En odiochieng' mar 100 chakre piny owacho ne yang chenro mar hola mong'ere kaka Hustler Fund. Ka ji makwan gi oheo milion 15.7 osekwayo hola makamano. Thoth hola mosekwan nitiere kind siling 500 nyaka siling 3,000. Kuom kwan makamano nonro yango ni Uganda milion 6.3 osebedo ka kwayo omenda makamano nyadinuoya. Moheo siling bilion 21 nyaka sani osekwako kalo e aguch omenda mar Hustler Fund. Ka nyinyo moheo bilion 1 osejulore kendo osekete aguch kungo ne joma nokawo hola. Nonro mawuok e migawo mar saga liko ni bilion 19 owinjore odwoki. Nyaka sani mana bilion 11.87 kende ema osedwoki. Manyiso ni nitiere rem mar bilion 7.4 mapok odwoki. Jal makawo hola mar Hustler Fund nitiere gi thuolo mar ndalo 14 mar dwoko hola makamano. Ka oleo to jal no dwoko chien omenda ma inyalo chiwne kendo kaka hola. Kata kamano pod inyalo medne ndalo 15 mar chulo hola makamano. Ka bende nyinyo ma winjo odwok godo hola makamano imedo ka wuok atamalo 8 nyaka atamalo 9.5. Ponono ni hola makama ok odwoki e kind thuolo mar ndalo 30. Jakawo hola ibiro lorne aguche manyiso ni ok onyal kwayo hola kendo nyaka otiek chulo gowi mane okawo. Nonro nyiso ni kwan omenda mar bilion 16.7 ma winjo chul e kind thuolo mar ndalo 30 mabiro. Kwan atamalo 39 owinjore ochul mapiyo. Migawo mochung'ne riwruoge mag saga wacho ni kwan ji 100,000 pok ochulo gopegi kaka dwarore. Kata kamano ok gichiw ler mag kwan omenda mapok odwoki. Gisani gijiwo jok manokawo hola mar Hustler Fund mondo odwok omenda go. Bado tunawapa nafasi, lakini tunaamini kwamba kupitia kuwazungumzia, kuwafundisha na kuwaelekeza vizuri, tunaamini wao wataweza kurudi kwa mpango huu vizuri. Kuom Uganda milion 15.7 manokawo hola mar Hustler Fund, ji milion 5 wuok e kaunti 5 koriwo kaunti ma Nairobi, Kiambu, Nakuru, Machakos kaachiel gi kaunti ma Kakamega. Uganda manokwayo hola e kaunti ma Mandera, Wajir, Masabit,
Turkana kaachiel gi kaunti ma Garissa. Nonro wacho ni gisebedo ka gichulo hola e sama winjore. Ka kwan atamalo 60 mag hola e counties gi pok ochul. Piny owacho chano yawo okang' mar 2 mag chiwo hola mar Hustler Fund ne ohala mag ji giwegi kaachiel kod grube ma ichano chiwnegi hola e kind Sh10,000 nyaka Sh200,000. Holago owinjore ochul e kind thuolo mar dweche 3 nyaka dweche 12. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Sharon Ong'ao kuom lipod no. Ka wadhi nyime wayudo ni jagoro mongirore e bad migawo mochung'ne wuodhe mag meli kod chenro mag nam ong'ere kaka Shipping and Maritime Affairs Shadrack Modime osidho yanga chenro mageto bero yore mag somo e kar tiegruok mar Bandari Maritime Academy Mombasa. Modime koni okang' makamano bende geto yudo thuolo mag tije e meli mantie pinje maoko to chutho ne jopuonjre mani kod lony mosetieko tiegruok margi. Piny owacho okoni dhi nyime kod chenro mar keto tenge omenda mabiro konyogi tayo chenrono mokoni biro dhi nyime e thuolo mar higni 3 magatimore seche ma piny owacho bende dhi nyime kod chenro mag manyo thuolo mag tije mag meli ne jopuonjre mosetieko tiegruok maggi. For us to access the international labor market, the quality of our certificates has to be as high as possible. And therefore we are determined as government to ensure the same. We are setting resources aside, but we're also calling upon our development partners to assist us truly convert this center into a center of excellence in the next 3 or 4 years. Moja ni Advanced Firefighting Center ambao inatoa masomo kuhusu safety katika baharini kwa meli. Hiyo ni ya muhimu na ikiwezekana wanafunzi wengi kutoka hapa watapata kazi baharini. Ya pili ambao pia ni ya muhimu sana ambao itapanua kozi zetu karibu 20 ni Survival Training Center. Na hizi zinatoa certificates ambao zinahitajika sana. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Nyasaye wuorwa, wachopo nyimi ka wagoyo ni erokamano. Iseresowa e nyalo marwa. Isemiyo waneno ber e yore kod dwarowa makagi kata. Iserito osiepewa kod wedewa. Ang'o ma dotim ni Nyasaye wuorwa moloyo dwoko ni erokamano? Dial *811 *273# to get Jowetewa. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Governor ma county ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o sani enie thuolo mare mar 2 e tayo county no. Jopiny ma Kisumu yande miye thuolo mar tayo gi kendo kuom higni 5 mabiro. Singo mane ochiwo e kinde kampen mokalo koro sani ichako non ka bende gisechako chopo kare e thuolo no ma koro heo dweche 6. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ogoyo mbaka gi Nyong'o e wi telo mare kendo omiwa lipodni.
Jakora Mgajwang kaka ne wasingo ni ubro bedo wang'u mar menyo kit dongruoge madhi nyime counties mag moluoro alwora mar dhowadh nam Nolwe. Wasebedo kwago mbaka kod governors opogore opogore kane wachako kod county na 44 men Migori County, Olwar Homa Bay County na 43, wedo thuolo mar chikruok nyaka county na 41, odiochieng' ma kawuono wan e county na 42 mabende otelne koda Profesa Peter Nyong'o machiegni Ramogi TV. Erokamano Walter kuom chopo mondo go mbaka. Amora ahinya gi go mbaka gi Ramogi TV nikech gitimo tich maber mar kelo milome ne jopiny gik matimre e thurwa ka. Erokamano. Erokamano Gavana, ka koro warango mana weche mag dongruok, wachak gi yore motudore kod ngima dhano, health. Osefwenyore ni nyaka chop seche gendi isebedo kichwalo dongruoge mopogore opogore to jopiny neno ni seche moko pok ochopo kare. Isego kenge mage e ng'iyo ni to otanda oyudore kar thieth ma Jaramogi Odinga Hospital, to be yath nitiere, dakteche be nitiere. Kar thiedho ji mar Jaramogi Odinga Hospital wasetimo tich matek ahinya. Kendo sani kidhi Jaramogi, nitie ji mang'eny mowacho ni kata gitero jotuo osiptande mag private, ta afadhali gitere gi Jaramogi nikech irito ji maber, otendi nitie, laktache nitie. Samoro nyalo yudo ng'at moro matiyo kata Jaramogi ka oluong kamoro nodhi oti. Omiyo nyalo bedo delays mag ginene a few days kapok onene. Omiyo wadwa ni jothuru ong'e ni watemo matek ahinya, kendo sani wagero cancer center maduong' Jaramogi, wasetudore gi jo-Russia moko bedo kendo kelo rieko maber mar thiedho ji kuom tuoche mag cancer. Kaka gikelo gimoro kanyo ni proton therapy center, mwasewinjore kodgi kendo tich biro chakre dwe mar 4. Omiyo ok wanyal wacho ni wasetimo gik moko duto. Kidhi osiptande matindo kaka dispensaries and health centers level 1 and 2 kanyo, dispensary tindo kwa ng'eny ahinya, tindo watedo bedo gi health centers. Tindo samoro nikech joma tiyo to wan go, to samoro ka yath pok obiro moa KEMSA, tinya nitie period moro ma yath ok ng'eny ahinya kuondego. To en nikech en e piny ngima mar Kenya, kako los gino kaka yath biro, samoro yudo ni ji okawo yath mang'eny to pod biro, omiyo nitie shortage moro matin. Gavana, e gwenge mag Ahero, jopur mapuro michele ywak ni gionge kod chiro moro malong'o. Nyocha kapok odeko to winy koro chamo gigegi mawuok e puodho. Bende tend county ma Kisumu oseloso lai moro malong'o mar rakruok kod midhiero ma jopur kale. Kidwoko penjo no, bende chak liek ni to bende chwalo mbolea ma koro miyo chiemo nyalo yudore kowuok e puothe osego okang' maket kod maendi. Dhi chalo nade mbele ka? Michele purre mang'eny ahinya Nyando Basin, Ahero, kuonde makamago, kata na Gemrae, kuonde makamago michele purre motegno ahinya. Kendo michele ng'eny. Lakini chiro mar michele mosebedo gimoro matek nikech yande ok wan gi mashin maduong' manyalo rego michele. Ka jopiny otere tichulo jopiny aching' ka gitero michele. Koro nyiso waseng'iewo masin moro mar rego michele ng'ona mill, rice mill. Manjwa ng'iewo $30,000,000 mwasekete kama irrigation board nitie, mwasewinje gi jo irrigation board kako biro ti. Sani koro wadwa wamiyo jopur hawi kendo thuolo mar kelo michele kanyo tirego, to gin ka gichopo kanyo mag michele go osepim to gikawo pesa gidhigo. Waneno ni wach mar mbolea nitie weche ariyo. Mokwongo, nitie mbolea moro ma ng'ato nyalo loso kende, composite manyiwa, kata konyruok gi mnyaga mar dhok. Iwinjo? Kata ikawo kise ng'ado cham tiketo tiloso compost. Mago gik manyaka wapuonj ji. Ji ok onego par ni kidhi ng'iewo DAP e chiro ni mane mbolea monego itimgo. Samoro kata DAP ne ok nyal timo maber ahinya. Omiyo nyaka koro sani wabed gi mbaka gi jopiny ni kwaketna ni mbolea ma e chiro ming'iewe mobedo imported mbolea kende to wabiro thagore. Nikech samoro kata lowo ma wan go sani mbolea no ok nyal tiyo maber ahinya. Omiyo nyaka bed gi jotelo kendo jomong'eyo manyalo pimo lowo to wacho ni kaeri mae gima onego itim. Gavana, kapod wan mana e kar chung' od bura ma Nyando, gisebedo ka giywak ni ka koth ochwe mang'eny to ula ywerogi. Bende nitiere okenge moko moseketi mar loko pige giendi mondo okonygi owuon, mok ni giywak kinde ka kinde. Gima biro konyo Nyando Basin kuom wach mar ka koth ochwe to lo ywere dhi e nam kendo puothe kethre en ka Soru Koin multipurpose dam
oger kaka nosebedo kichane kochakre higa 51 ka wasungu pod nitie nyaka sani. Koro kar mipuwe yiero lo to wabiro konyre gi pi kuom timo irrigation mondo kony puothe. Pi achiel nogono ibiro konyre kode mondo ji omodhe. Nonyiswa ni chiro dhi operate kendo kik wabed gi wasiwasi moro amora mar kiawa. To sani wa regret gimomiyo nokelwa e chiro ka. Gavana gedo mar chiro Mauru omwonyo omenda maromo milion 600. Jopinde ni kod geno ni tok rumo to ginyalo dok moro ma gin bende gipango e mwandu margi. Giywak ni seche moko county pod ni kod achiel ariyo adek moko mitimo. Iwinjo wuona aloso krom yongo. Moni gitim idhi kuro mondo ne gima timre. Alosa ne pok oromo yongo. Jomiwinjo ywak no ji adima sani lokoala Uhuru Business Market. Dhano tara gi gana. To jomoko moko yudo matin nok ogitimo gima ne dwaro ni tim. Ne wadwa ni nwanyiso biuru mondo pile application. Midi go kuro. Ok yoro ka ni ndonje chiro ni uso gik moko ya. No, macha chiro mopogre. To ywak moro nitiere kaendi ni nitiere kaka lemo matindo tindo tamo ji nindo e dier boma kaendi machalo kaka chwarni. Be wach makara chalo kama osechopo iti. Ing'eni okura chiele maketho ring'o. Kata kudni chiele maketho ring'o. Tende moko matindo tindo moko bedo mopoko yudo license maber. Itimo ni informal hotels. Maka ji odhiye ka ng'ato biro kata jose complain ni nitie chwarni. Koro nwanyiso jo public health mondo odhi odwaro tendego. Ing'eni dala be kidaki nitie nyithindo moko manyorre. Moko ok dwa dala kachana. Mago be nyaka bedie. Jomoko dwa ja kachana go ema ketho gik moko. Kudni achiel ema ketho ring'o. Kopo ni mach utimore to gari menyalo chop maber mondo neg mach. Ema miya wacho nitie gik moko ne watim miluongo ni urban renewal. Ing'eni Roma ok nogere ndala achiel. Yes. Wasebed na serikal ni 5 years. Yes. Ok nyal timo everything. Pesa bende ok ng'eny. Koro nyaka watim gi kaluwore gi chenro mar timo gino. Wan gi program mar urban renewal. Affordable housing. Mago gik mwatimo. Gavana, ni keto ayanga ni igombo ni mondo chudo kata choko mar osuru e county ma Kisumu obed manyasane. Isego okang' maromo nade to ichoko pesa di? Sani pesa machoko Kisumu ka in terms of locally collected revenue en gimoro between 1 billion and 1.2 billion. Ta nang'eni manyalo choko kata 4 billion. Emomiyo sani waketo gimoro ni revenue board, Kisumu revenue board. Ma wabiro kete joma ong'e gigo. Mabiro konyo choko rent. Kendo wabiro timo maber ahinya mondo valuation mar role marwa obed tamam mondo watigo. Gavana, ka jok ma timo gimiluongo ni pur mar rech obedo kod midhiero kod reche matho e kuonde gi magi timo e dongo rech giendi, to ni singo negi ni county biro neno gi wang' moro mamuol kendo ibiro go kod gi mbaka. Bende nitiere chenro moro ma koro seketi mar neno ni kata mana rech mawuok Kisumu kaendi nyal kelo yuto ne county ma Kisumu. Kata nyoro ni nyan gi kambi moro ka ofisa ka madwa kelo chiemo ni joma pidho rech, chiemb rech. Okay. Kendo dwa nyiso gi kaka onego time maber. Manyase oro gi kuom jopur moko mag rech manie dho nam matimo gimo cage fishing, cage farming. Koro nwayudo ni gimomiyo rech notho. Joma nigi cages go noketo cages ma chiegni ahinya gi dho nam kama pi rep iwinjo. Koro kasama liet manie nam odhi malo tiyudo ni gimoluongo ni oxygen muya mwamudho kata mwayweyo kata rech bende yweyo mondo obed mangima. Koro oxygen dhi piny omiyo rech notho nikech oxygen makanyo no dhi piny. Koro sa miyo gi rieko ni kudwa timo gino teru gini mabor gi dho nam. Onyis gi bor kaka ne oter gi e nam mondo gibed mana ka kuonde nam obet maliet ma oxygen odhi piny to ok noneg rech. Mano gima nasema to wan bende watimo gini gimiluongo ni compensation mar kanyo. E weche mag ECD gedo kaachiel kod chwalo kata mana sir kowuok e apisi mar gavana, bende nitiere omenda moro misebedo kisiro go rowere man koda gombo mondo som kiteno wachno kod dongruok maro mar ECD? ECD ting'e ni en tij jo county kendo wakawe mapek ahinya. Kendo kanyo ECD kata ne ECD ma private jok mantie gi private ECDs mago wadhi irgi kendo wanyiso gi rieko mar bedo gi ECD maber.
Omiyo ECD to dhi nyime maber ahinya. To mar ariyo kowe ECD wan ga gimoro base bursary miyo nyithindo madhi e secondary school pesa. Wang'e ni secondary school ok en tijwa.